mana matin no nyara wila. In fact gima adwa wacho mana gi dhoken kanyo ni osiptende kidhie mag sirikal kata sani dhi mana Kenyatta National Hospital kata dhi mana Eldoret Teaching and Referral kata Jomo Kenyatta University Teaching and Referral. Ng'eny jok mibiro yudo koro kokabut mathietho gin intern doctors. Omiyo ka sirikal wacho no konya chulo jogi to joge momako ga kanyo to pile pile wach mar chulo doctors ni no wuok nikech ineno kata sami wacho ni gitiyo mana matin to gidhi e clinics gi go nikech sirikal ok chul gi malong de bede ni sirikal chulo gi pesa madoni ngeni mokwongo nego be ni wacho niya no kwa pesa makama wachulo pesa makama ang'o momiyo kuonde monego beni uthiethe ok uthiethe makoro udhi e clinics magu koro yudo ka sirikal be koro monitor ana chuli tang'o momiyo unto kutima ng'o ukuti e clinics to mane gima sirikal okosetima ng'o ok tim kata mano senindo ngire magoa dong ne pod dhiga clinic ne kata ndalo mane en cabinet secretary nikech mano to en calling chal kaka wan jofwambo kata ni we fwambo to podi reda kitima in mana kuomi chel kata police kata mose retire pod bro mana tiyo kaka notima ng'oa kaka ne en ga police chedo kata gweng pod opango mama ber ka ene gweng koro miyo gima sirikal onego bedni wacho niya pesa makama emosebet kudwaro to wamiyo pesa no un penjru e nang'o momiyo imanyo doctors mani oko ng'iya ne doctors manokel mano wa Cuba ni ichulo gi pesa di beni chulo gi marom gi doctors ma Kenya ka nikech kani chulo gi marom to koro wacho mabeni wan wasebet kwa chudo to une mokodwa Kenya uwon king'iyo statistics ma United Nations be wase gike okang midwa ni mondo wabede ratio mar daktari gi jotuo pokwa chopo koro magi gik monego beni sirikal ng'iyo to wacho ni wan kama wantie kaka sirikal watimo marwa koro mondo koro nikech kata sani mineno ji ng'anyo ni jite sani dhie private hospital private kachicha kidhie nitie doctors consultation fee ang'ogini madine bedni ine hospital ma kawaida to nego bedni thiedhi magigo kotima ng'oa ok bedi koro mane gima sirikal onego dog chien mondo nyiswa ni wan jogi wachulo tiche motima ng'oa otamogi Erokamano governor wachni ne wagombo no room to neno ka gima pod ok orumo Nyasaye omiyo wich to wadagi tiyogo